opedho moko yore kata yore manyien magiketo mabende biro konyogi e kedo gi mibadhi masani timonewa e pacho kaeri. Jatend migawo mochung'ne weche mag arita Kithure Kindiki bende koro okwayo ruodhi mag gwenge kaachiel kod jotelo mamoko e migawo mar arita mar mondo tim makare kendo mondo mi orit oganda. Nyakaramogi magi e moko weche mawamiyo pek. Mtu anakuja alafu anatisha watu. Anasema ati wewe utahama, nitakuweka wewe jela, au wewe utaenda kwa Mungu. Vitisho kama hivyo hatutaki. Hiyo ninasema careless talk. Raila Odinga okwero jatend piny William Ruto kuom weche manyocho wacho maineno ka gima boko ngima jogo ma itudo gi donjore sekta mar sukari. We have required them to submit to the commission within 60 working days an implementation plan indicating how they will discharge their responsibility. EACC koro keto nyong'ong kanono counties mayango ni oseyawo rode mag mibadhi kendo yako mwandu jopiny. The 6 weeks niliona mengi, sure. Kazaliwa, then this was the first surprise. Hata kitu sijawahi ona kwa maisha yangu, hata sijaifikiria. Esigana makende kawuono warango midhiero majuko nyithindo ma inyuolo maonge tuchi mar golo oko maduong'. Machiegni Nyakaramogi inyalo tudori kodwa e namba mar ote machuok manari adeka auchiel nono. Iyudowa kanye mbui mar Facebook achiel kachiel, wantiere YouTube Ramogi TV, bende iyudowa e mbui mar Instagram kachiel kod Twitter. Nyinga Simfros Okinda, jaloko marwa Belinda Adhiambo. Ruodhi kod jolupgi onyisi ni oredo kanda kendo tim makare kaluwore gi dwaro mar tijgi. Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki wacho ni jotend nanga kod ibiro non tijgi kaluwore gi kaka gisetiyo. Kindiki wacho ni tije kaka rita kwe, ndiko jopur kod neno ni jopuonjre duto odonjo skul gine moko kuom tije mar ruodhi nyaka tim mondo ripodegi obed maler. Jachung weche marwa Ken Muga miyowa ler mar wachno. Kaene county ma Isiolo e nyasi Maria olog tich manyien mar Cherab sub county. Jatend migawo mar rita kwe Kithure Kindiki oyango ni tend nanga koro ibiro bedo mana ka inono tijgi kendo miyo gi thuolo mar tich kaluwore kod nyalo mar tijegi mana kaka itimo ne tende migepe moroko kaka jotend migepe kaachiel kod jogoro mag migepego. Umesikia vile rais amekuwa mkali kwa sisi ambao ni mawaziri wake, na amesema lazima tumsaidie kazi na tufanye bidii. Si umesikia rais amesema hivyo? Vile vile hata nyinyi lazima mfanye bidii. Wale ambao mko chini, hiyo pressure lazima iteremke hapa chini. Kindiki wacho ni ruodhi kod jolupgi biro non report gi kaka gisetayo chenro mag sirikal. Kamano riwo koda ka chenro mag keto arita kwe, ndiko jopur register mar sirikal kod neno ni jopuonje duto donjo skul kaka chik dwaro. They are doing a good job. Omoding, you people are doing a good job. Wale ma DCC mko hapa na ACCs na chiefs, assistant chief, you are doing a good job, but you can do better. Ruodhi magwenge mag Marokak bende koro nyisi ni dokanda e jiwo lwenj kedo kod kuo mar jamni ma otimo ne gwengego to kaachiel kod timbe mag njore. Haitawezekana ati kuna kisa kikubwa cha kukosekana usalama ati siku ile waziri anafika ndio county commissioner anafika. Haitawezekana. Yes, lazima nikukute hapo kwa ground. Kindiki bende osingo ni sub counties mamoko 27 manyien manchane ochapi oboke mar sirikal ibiro yawa yanga ithuolo ma okokadho higa achiel mondo mi okonye chwalo chenro mag sirikal e yo mayot ne oganda jo Kenya. Ken Muga, Ramogi TV. Erokamano ahinya Ken Muga. Kawadhi nyime ni jatend kweth mar Azimio la Umoja Raila Odinga osayo jatend piny William Ruto weche mosebedo kowacho kuom jogo mosebedo katayo kembe mag sukari e pacho ka kod ji ma iwacho ni gin achudhe mag mibadhi. Raila mane loso liend manen jakom mar riwruok mar jotich Kotu Rajab Mondi
olungo weche maruto osebedo ka wacho kaka weche maonge tiendgi. Raila bende seyo jatend kotu Francis Atwoli ma owacho ni ojwang'o jotich ma Kenya. Weche mag siasa notimone wa nyasi mar kowo mane en jakom mar kotu Rajab Mondi ka josiasa mag kweth ma Kenya Kwanza kod Azimio la Umoja nokawo thuolono mar bare weche kendo ka ochung' motegno e siro jotelo magiluwo. Kane oloso jatend kweth mar Azimio Raila Odinga nowuok tung' mosuo kod jatend piny William Ruto e weche mosebedo kowacho wi jotelo mag kembe marego sukari e pachoka. Tusipojihadhari, Kenya mtajipata mahali ambaye mtu anashikwa namna hii anatoroka na haonekani. Sisi kama utawala ya Papa Doc kule wa Haiti. Manake kama mtu anaweza kutisha na yeye ana nguvu, anamwambia wewe usipohama nitakuweka wewe jela au nitakuua wewe uende kwa Mungu yako. Hiyo ni utawala mzuri hiyo. Hiyo ni utawala mzuri hiyo. Vitisho kama hivyo hatutaki. Raila wacho ni en gima rach ka jatend piny nyalo golo weche machal kamano e dhoge. Mtu anakuja alafu anatisha watu. Anasema ati wewe utahama, nitakuweka wewe jela au wewe utaenda kwa Mungu. Vitisho kama hivyo hatutaki. Hiyo ninasema careless talk. Raila bende no wacho nyasi no ni okodich gi nus mkate kata mana bathe matin e sirikand Kenya Kwanza. Sisi hatujaomba mtu mkate yoyote. Hiyo mkate tunasema kuleni hiyo yenu yote hiyo ambayo mliiba. Si waliiba. Raila no dhi nyime gi seyo jagoro mongirore riwruok mar jotich kotu mano Francis Atwoli kuom jwang'o dwach jotich kendo tiyo kamoro achiel kod sirikand Kenya Kwanza ka jotich to sandore. Ni shemeji yangu ya Atwoli. Shemeji yangu. Lakini nimwambia wewe kama kiongozi wa mfanyakazi kaa hapa. Wacha yule mama Murgo ambaye anawakilisha waajiri utajiri akae pale, Ruto akae pande nyingine. Kama wewe unakwenda kwa mkutano ya Ruto na msifu wakazi gani uko hapo? Mbona hujaambia shida ya wafanyakazi? Wafanyakazi wako na shida. Wach Atwoli no kwedo ko wacho Raila onego yie ni Ruto manoloyo yiero mariga mokalo. Kama nyinyi hamkushinda kura Wycliffe, si Uhuru angelikataa kupeana ile panga ya nchi, angelikataa kupeana serikali. Sasa anakuja Tanganya mzee Raila shemeki yangu tufanye maandamano. Supreme Court ilimaliza haya maneno. Nen siasa motedore kano chopo kama koro Atwoli kod Senator Mavihiga Godfrey Osotsi no chako yware wi ng'ama onego rwak Raila mondo owuog gi jopiny gimano miyo Atwoli oywayo microphone gi thuon e lwet Osotsi. Jatend jotend migepe Musalia Mudavadi bende nodok ne Atwoli kowacho ni onge ng'ama onego se Atwoli kaluwore kod chung' mare mar siasa. Mudavadi bende nosiro Ruto kaka osebedo kokedo ne kembe mag sukari. Atwoli is not living in a state of self-denial. He's very pragmatic. He knows that the election is over and we have to move on. Na yeye amesimama imara, anafanya kazi na serikali, lakini hakosi kutetea mambo ya wafanyikazi. Kwa gazeti ya leo, mtu mmoja alikuwa ameweka kesi 3 kuhusu Mumias. Anapitia hapa, anaweka kesi. Anapitia hapa, anaweka kesi. Anaenda hata Dubai, anatoa kampuni huko, anarejista kampuni huko, anaweka kesi kwa Mumias. Sasa inakuwa mara 3, one person. Wakati ameambiwa wewe unaangamiza watu wa Mumias, wakulima wanamuuliza maswali. Hizo kesi zote 3 zinasema they are being withdrawn. Raila notieko limbe mare mar Imbo mar Kenya kano chopo liel machielo e kar chung'od bura ma Budalangi kaunti ma Busia. Riwruok mar dinde Interreligious Council okwayo tend pinje mag Afrika mondo kaw ting' mar thiro midhiero ma ikelo gi lokruok mar lwasi.
Jodole bore rogno wacho ni Afrika oseneno matek kaluwore gi midhiero ma ikelo gi lokruok mar lwasi ka oriwo koda ka oro, oula, kech e kind weche mamoko. Reverend Joseph Mwite ma en jakom riwruogno wacho ni nyaka ten pinje Afrika ochak kelo yore majiwo rito alwora kod duoko chien chido mar lwasi. As religious leaders, we are deeply concerned about the crisis caused by the climate change on our continent and their adverse effect on our communities. We are witnessing the devastating effects of climate-fueled droughts, floods, cyclones, desertification, and food insecurity, displacement of people, and the conflicts that continue to rise. As religious leaders, we are called to protect and nurture our environment. Thus, we call for the rejection of the promotion of carbon markets that are not responsible and not serve the climate justice imperatives for Africa. In as much as we would want everybody to commit to securing our environment and our earth, let's also look at who is contributing much and also tell them that, without fear, that you need to do something so that we can together walk this path. Familia more gweng ma Kiboyet Belgut okoni ochuno mondo gole bur ringre jaduong' moro manyo giseiko bang' fwenyore ni ok en mar watgi. Ringre jaduong' no ma jahigni 88 ma nyinge Kipkoros Mutai mawuok e gweng ma Kibeneti nyo gole bur bang' ik mare juma achiel mokalo e gweng ma Belgut. Ringre kata kamano gol e bur bang' doho golo chik ni ne owinjore familia no oiki ringre machielo mar jago ma nyinge Joel Chumo ma jahigni 94. It's an issue of identification of two bodies. Looking at the two, they are to a large extent similar, but there are some specific attributes to each one of them, which I would have expected the relatives to notice and to tell the hospital that it was not the right body. Hii mzee ni hakuna yenye tunaitana, tulibadilishana tu mwili kwa Siloam kwa kimakosa. So tunasema pole kwa hiyo yote yenye imefanyika. Nyokoromogi dhiyo komaduong' en gino mathoth oganda neno ka gima yot. Kata kamano nitiere nyithindo ma inyuolo maonge tuchi magolo oko maduong'. Mae chal mar mine moko makoro ni kod osigo mar chiwo arita kendo chulo nengo thieth ne nyithindo mani kod midhiero makamano. Jafwambo marwa Lydia Okeyo manyonwa ngima nyithindogi kod minegi. En tuo mathoth oganda ok ong'eyo makare. Kaluwore ni thoth mine ma nyithindgi nitiere kod tuoni thoro pando nyithindogo e udi kaluwore kod luoro mar akwede kod wich kuot e kind oganda. Tuo mar bedo maonge kod tuchi mar golo oko maduong'. Tuoni inyuolo godo moko kuom nyithindo. Sipati pesa ya kununua hii mifuko. Waromo gi Penina Kirubo ma en min nyithindo 4 kata kamano. Nyathine matin mogik nitiere kod tuoni. Nonyuole koonge gi otuchi mar golo oko maduong'. Wach mosekelo ne midhiero ahinya to kaluwore ni oonge kod yorute makare miyo obedo kod pek e rito nyathino. Huyu Brian alisaliwa akiwa hana njia ya choo. Nikampeleka Kenyatta akatengenezwa, nikarudi nyumbani. Sasa nikakosa pesa wakati wa corona, ikafungana tena. Sasa nikakaa kama mtoto akasindiwa, nikamleta Kenyatta akaweka hiyo colostrum. Sasa hata nakosa nini kliniki, alafu niko na mtoto mkubwa anaenda shule ako form 3, anaishi akifukuzwa. Sipati pesa na papa ni vibarua tuchoka aliyapatisha apate unga. Mirima Ohewe kopimo duto ma osekaloe. Nikaenda Kenyatta sasa akatengeneza. Sasa wananiambia niende kliniki mpaka siku ile mtoto wataniambia kenye watamfanyia. Sasa naenda na watoto 2 Kenyatta. Sasa ninasumbuka sana.
sipati hata chakula, hata maisha naishi. Wakati nipata watoto wawili, maisha yangu ilibadilika kabisa. Hata penye naishi hakuna mtu hakuna mtu anakanyanga kwako, sijui wanafikiria wakikuja nini watapata. Maisha yangu ilibadilika kabisa juu ya hawa watoto wako wawili. Ekardak makasarani kaunti ma Nairobi, Triza Njeri Mwiruri bende nitiere kod midhiero no. Nyathine ma jajumbe auchiel kende nonyuol maonge otuchi mar golo oko maduong'. Gino mowacho ni ne obwoge nikech pok ne oneno gima kamano. The 6 weeks nimeona mengi, sure. Kazaliwa then this was the first surprise. Hata kitu sijawahi ona kwa maisha yangu, hata sijaifikiria. Tumezoea venye puyu tokea the normal way. So hapa kwa stoma ni inakuwa hard kusaka side natumia hizo tumatambara ama sometimes cotton wool. Nochuno timne bero kendo losi otuchi ma oko wuokgo e pinyie. Amefanywa first surgery. Alifanywa akiwa that was day 3. Alifanywa day 3 surgery ndio akawekewa hiyo ya stoma. But now we are looking forward because sasa hapo in between kuna pictures tumepigwa na tunafaa kupigwa, ndio tuliambiwa after 6 months kama atakuwa gain weight tutaenda the normal, tufanyiwe surgery hapo normal ndio akuwe naenda normal, but until then we have to eat and pray. Triza lero ni bedo matek ndiko jatich manyalo yieri to ne nyathi nikech iloko nyathino bang' dakika 30 kendo kata mana nyithinde wuon ok onyal nyiso chal mar nyathineno, wach ma osekelone dang'ne mar paro. There was a time nilifanya job, kuna watu hawajui mtoto wangu condition yake, na si ati sitaki, nitaanzia aje, wengine wanaona ni kama nitaanzia aje, wengine wanaona ni kazi. Banana siwezi chukulia ni kazi, ni mtoto wangu na ni blessing na ni muaccept tu venye yako. Ma bende echal nyadendi Sharona Kinyi nyare ma jahigni 3 gi nus bende nonyuol ma onge otuchi mar golo oko maduong'. Kata kamano ne ok ofwenyo ni nyathine ne nitiere kod midhiero ma kamano nyaka bang' dwe achiel. Nilikuja kujua kuna shida ya stoma wakati alishindwa na kwenda choo. Sikujua, hata nikitoka usi sikujua akona hiyo shida. Juu alikuwa anatoa pupu kupitia sehemu ya uzazi. Sasa venye nitoka usi nikarudi kwa nyumba, ndio baada ya 1 month ni kama sasa pupu yake ilianza sasa kukosa kupitia hiyo njia ya uzazi. Sasa tumbo ilikuwa inafura. Sasa hapo ndio nikaenda usi hizi ndogo ndogo, ndio wakagundua mtoto ana shimo. Baada hapo ndio nikapelekwa tu Kenyatta direct. Sharon wacho ni pek mar ngima miyo rito nyathino bedo matek kasani otiyo mana gi lewni moyiech ka obago nyathineno. Kuna chakula zingine ya akuli inabidi unamtafutia chakula. Kwa sehemu ya huku anatumia pampas 2. Pampa ya susu na hii pampa ya hapa. Wakati hatuna pesa ya pampa tunatumianga manguo. Kuna nguo tumerarua, at least unaeka hapo unafunga. Ndio akishaenda hapo unatoa, unaeka ingine. Juu pampa kama saa hii amefikisha 3.5 years, saa zingine unakosa hiyo pampalaji ya kumweka hapa. Sasa inabidi unatumia viraka. Kata obedo ni nyare nitiere kod midhiero no, otemo kete odak kaka nyithindo mamoko, ka okete otugo gi jowetegi kaka yor kedo koda kwede matuoni kelo. Yani sitaki kumweka ile ya kumbembeleza, nataka tu azoee acheze, at least anacheza but namwangalia si ile sana. Kaka miyo mabende nitiere kod nyathi manonyuol gi midhiero makama, Elizabeth Mwega nochako riwruok mar jonyuol ma nyithindgi nitiere kod tuone, riwruok motese ne The Stoma Community. Nilizaa mtoto ambaye hana njia choo na mtoto wangu akaweza kuwekewa stoma. Na wakati nimepitia hii barabara nikaona ile uzito ambayo tunapitia, na ikanifanya niweze kujiuliza kama mimi ninashindwa kwenda clinic. Nikajiuliza, je, kuna mama wengine kama mimi ambao wameshindwa? Sasa nikajiuliza tunaweza kufanya nini? Ndio nilianzisha kikundi ya Stoma Community. Tukasema tukuje pamoja kwa sababu nikiwa kama mimi peke yangu Elizabeth siwezi kusaidika. Wakati mtoto anakaa bila kufanyiwa hii surgery, mtoto bado anaendelea kuwa mkubwa. Mtoto bado anataka kuenda shule. Itafika mahali mtoto anasema nataka kwenda shule. Juu ataona watoto wa rika yake wanaenda shule na yeye ataanza kujiuliza pia nataka kwenda shule. Na mahali pale wakati ule mtoto anaenda choo,
anaendea choo hapa, watoto wengine kwa shule hawatamunderstand. Kwa hivyo self esteem ya huyu mtoto itakuwa iko chini sana. Kwa hivyo ndo nikakuja na hii idea tuweze kuform group, tuweze kushout, tuone ni nani mwenye yako pale nje anaweza kutusaidia ili watoto wetu wasaidike kwa haraka. Elizabeth yuago nengo bero mar loso tuchino mawacho ni malo mokalo kakoro gi kwa piny owacho mondo yang tuone kendo ochwal negi kony kaka yor kedo koda kwede matuoni kelo e kind oganda. Wakati tumeenda surgery ya kwanza ni kurescue mtoto anekewa stoma hapa. Ya pili tunarudi tunafunguliwa njia ya choo huku nyuma. Wakati unafunguliwa njia ya choo kuna vitu tunaingisha watoto wetu zinaitwa dilators. Zile dilators unamuingisha wewe mwenyewe ukaweze kuactivate ile njia ile amefanyiwa surgery. Kwa hivyo usipomuingisha zile chuma unakuta zile njia itablock na mtoto atarudi tena surgery. Na ile surgery ukiendelea kufuatilia pamoja na clinic pamoja na picha ukiziweka zote pamoja unakuta umetumia almost 300,000 per one surgery. Na surgery tunaenda 3. Mine man kod nyithindo mantiere kod tuoni ikwayo mondo kik pand nyithindo gemie to gitergi e kuonde thieth kaka yor manyo yo minyalo resgo ngimagi. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Erokamano Lydia kuom lipodno. Ageno ni minego biro yudo kony kendo Nyasaye omed jiwogi ka girito nyithindo magintiere go matuogo. Kao kamano den mondo wakaw yo machuok e chenro mar ang'ich wilano ka bende oro kanyo ote Ramogi TV neno ni jotelo wigi osewil gi jopiny sani en mana siasa pek mar ngima koro kuoe. Alfred Osuru antiere Dandora Festuro kamano Fred Raila med kwero Ruto puso weche Ruto obed ka jatelo an Sara Singa mar Wang'eno West Kanyamkago. Ramogi TV Naivas Ramogi Mashadra Kogara ka kanye wacho ni Nyoniang kwa buai waneno Ramogi TV maler gi mama Nada Maris Ogara kod Atito Ogara. Erokamano. Ramogi TV wacho neno kanyo maler olit kagir oko odinore poleni kuom joma nitie gi nyithindo manigi litno. Erokamano. Kabende Nancy Okeyo wacho kanyo ni Ramogi neno e yo maler minego nigi osigo mapek ageno ni Nyasaye biro konyo gi ting'o osigo machal kamano. Hikidhi magbor nyako Ramogi waduogi weche mathoth e chenro mar ang'ich welo. Dashboard. Thank you. Gari yako ni mzee na venye dashboard yako inakaa mpya mbichi. Is it new? Acha hizo tropi, unanichocha. Ibata pana si mpya. Neat. Manze, and that smell. So fresh. What's your secret, man? Nimekuwa nikitumia Tropical 2-in-1 car dashboard polish since I bought the car. Just spray, wipe, and your dashboard looks as good as new always and smells fresh. Haijawai parara. With Tropical 2-in-1 car dashboard polish, your car dashboard looks new always, fresh and shiny. Available in 4 exciting variants and in all leading supermarkets from Tropical brands. Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako. Iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere. Ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywaka en kama osechopo dwa kawo ngimane. Kineno science gi wek rito. To e penj laktar wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore kod rito kit ngima maber. Anyalo tiyo kod chiemo e geng'o thiedho kachiel kod timo bero ngima wa bende. Yes, erokamano. Penj laktar kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bai kata matin. Koro mae en nyingi manyien midhi bedo godo meher. Sirat Kaul Dillon.
We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Machiegni kendo nyako Ramogi duol mochung'ne kedo gi mibadhi e pacho ka mano EACC ofwenyo rode ma sirikal mag counties osebedo ka tiyogo e yako omenda kod mwandu jopiny. E ripot mar ewi kedo gi mibadhi e counties, EACC oyango ni onge mar chike motegno e wi tiyo maber gi omenda mag jopiny kaachiel gi rem mar counties chugo bad migawo manono kaka counties tiyo gi omenda jopiny emomiyo mokuom omenda mag jopiny lal. Ewi mano, EACC omiyo governors kod od bura mag counties ndalo 60 mar loso chike makamago kaachiel gi chuogo bad migawo manono kaka itiyo kod pes jopiny e counties. Chris Owino nigi mathoth. E okenge mag rakore aching' kod mibadhi, duol mochung'ne kedo gi mibadhi EACC ofwenyo rode manyien ma sirikal mag counties osebedo ka tiyogo e yako omenda mag jopiny. Mibadhi masani oweyo ka inono governors masani kod mane osetiyo e loch mokalo makawo riw to kwan gi ok tin 21. EACC bende yande ochwalo nyinge mamoko 9 ne apisi mar ogaye mar jomin bura mano koriwo nyaka governors mane osewuok e apisi. E ripot margi, EACC yango ni apisas mag counties osebedo ka tiyo gi rode mantiere e chik e wi tiyo kod omenda mag jopiny e yako mwandu makamago. Because unless and until those loopholes are sealed, even if you remove the merchants of graft and you bring angels or new people to work there, they will still take advantage of those weaknesses within the systems. Ewi mano, EACC omiyo governors kod county assemblies ndalo 60 mar loso chike madhi dino rode makamago kaka yo matieko mibadhi e counties gi. We have required them to submit to the commission within 60 working days an implementation plan indicating how they will discharge their responsibility of either establishing an internal audit unit where it is not there, or ensuring that where those units have been established, they are functional, and ensuring that whenever they make recommendations regarding compliance with accountability controls, then those recommendations are not in vain. Kaluwore gi EACC, sirikal mamalo kod sirikal mag counties nyalo mana goyo okang' manyime e yweyo mibadhi e pacho kae ka giluwo chike ma oket mag rito omenda mag jopiny. So one way of ending corruption within the public service is to ensure that systems are working and working seamlessly, efficiently and effectively. That way, this ulabaloo of some public officials converting themselves to small gods and giving public services as though it was a favor, it will come to an end. Report mar EACC oyudo ni thoth counties onge kod bad migawo moyedhi manono kaka bad migepe mag sirikal mag counties tiyo kod omenda mag jopiny kaluwore gi chik. EACC wacho ni onge mar bad migawo makamano en fuok maduong' ma apisas mag counties osebedo ka tiyogo e tiyo aritha kod omenda mag jopiny. This is one of the areas that are weak in nearly all county governments. And therefore, it means that if county governments have not established or have not ensured that these internal audit units are functional, then it means that there are no checks and balances on how public money is used. E komachielo, telo mag counties bende okosebedo ka keto e tem dwaro mag bad migawono e wi tiyo maber kod omenda mag jopiny. EACC odhi nyime kod sayo sirikal mag counties kuom rem e chwalo nonro maggi e wi kaka gitiyo kod omenda mag jopiny ne aput manono kaka counties tiyo gi omenda mag jopiny. E report margi, EACC wacho ni sirikal mag counties osebedo ka chwalo report margi ne karan mar od bura kaachiel gi apisa mochung'ne omenda e counties ataro kod chik. We have found that even where those internal audit units make recommendations to the
accounting officers and the audit committees on what needs to be done, those recommendations are disregarded. Moko kuom serikal mag counties bende oyangore ni onge kod nonro mag mwandogi, ka moko kuom mwandu mag counties pod ondik e nying telo mag gwenge machon. Moko kuom apisas mag counties bende osebedo ka kawo mwandu mag jopiny kendo loko mekgi ataro kod chik. There are cases where county officials convert public property to their own use. Vehicles belonging to county governments being used to even ferry things to wedding ceremonies. EACC bende oseo serikal mag counties kuom jwango mwandu mag jopiny kaka chielo lope ma ondik e nying serikal mag counties kaka yo mar chiwo thuolo ne achudhe. EACC bende osingo madhi nyime kod loro account mag bengi mag joma itudo kod kwalo mwandu mag jopiny kaka yo mar neno ni gidwoko mwandu makamago e kinde ma buche gi pod dhi nyime e doho. Bende gikwedo weche mosebedo ka wachore ni gigeto jotelo mawuok e gwenge mamoko e pacho kae kendo kwayo josiasa mondo kik rwak siasa e weche mag kedo gi mibadhi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Tendo bila ma Nairobi oyango ni oseketa rita makare e boma ma Nairobi motelo ne romo mar twak e wi bero chal mar kor lwasi. Tendo bila ma Nairobi wacho ni apeini oseyangi ni apeini moko idhi loro e kinde mar romo no dhi nyime e od romo mar KICC. Apeini ma ochan loro gin kaka Taifa Road, Bunge Road, City Hall Road kod Harambe Avenue. Romo no dhi kelo kanyakla pinje mag Afrika madhi lalore e wi okenge mag geng'o midhiero mar lokruok mar chal kor lwasi. Naweza kueleza jumla ya wananchi ama wale wote ambao wanahusika na shughuli zao katika jiji la Nairobi ya kwamba barabara la City Hall Way ama barabara ya City Hall Way ambayo tunayofahamu hivyo karibu na Cardinal Otunga na pia barabara ya kuelekea Parliament ambapo tunaita Parliament Road, hilo ndio barabara ambazo zitafungwa kwa hii wakati ya shughuli tutakuwa na summit mahali hapa, na pia vile vile barabara ya Harambe Avenue Avenue itafungwa pia na barabara ya Taifa. Wadhi nyaka Vihiga kama jago moro ma jahigni 53 okawo ngimane oko bang' betore gi beti ma otho e gweng' ma Shansa e kaunti ma Vihiga. Dichuono ma nyinge Abel Avugi iyango ni ne onge kod ranyisi moro amora ma nyiso ni onyalo kawo ngimane oko. Anyuolane kod jirende ne okwanye ka dende otho remo lilo ka wuode lero ni wuon mare ne obeto tiendene kod chadho wiye kende wuon. Obila ne ochopo e kar masira kendo kawo ringre jagono ma otere kar kano ringre ma Kaimosi. Nilikuwa nimeenda kibarua, kapigiwa simu na huko kukuja, kapata mzazi ndio amelewa damu hapa, amejikata kichwa, amejikata miguu, amekata hata vidole, unconscious. So nikapata kuna watu hapo ndio kanisaidia kujaribu kumfunganisha ili tupeleke hospitali, lakini muda si muda, kitu masaa mawili hivi mzee akaaga dunia. Sisi kama jamii tumeshangaa kuona mtu mwenyewe akijikatakata, mpaka hata tumeshindwa. Hatujawahi ona maneno kama haya kwa hii familia yetu. Mtu kama huyo akikufa hivi wa kusikwa kwake kuna kuanga tofauti, kwa hivyo kuna kuanga kwa karama kubwa. Kwa hivyo tunahitaji tusaidiwe, kwa sababu wako huko mojari, natakana tutoa huko tulete hapa nyumbani, na tena kuna maneno ya kufanyika kama kimila. Lakteche makwan goheo miareyo e kaunti ma Nakuru obogo ng'anyo kaponi ok owinj dwachgi e thuolo mar ndalo 21. Jagoro mar riwruok mar lakteche KMPDU Davji Atela owacho ni lakteche biro ng'anyo ka ok owinj ng'ur mag-gi kaka chudo mag osara, lwasi maber mar tich e kind mamoko. This strike is not for just a fragmented section of the doctors. It's for all the 230 doctors in Nakuru. It's for all the consultants, it's for all the pharmacists, it's for all the dentists, it's for all the medical practitioners. And
Particularly, we are protesting against the poor working condition. We are protesting against the poor contracts that are dehumanizing, the poor contracts that are contravening the CBA. We are protesting against not promoting the consultants to the right job group. You are being posted in an hospital as a consultant, as an obstetric gynecologist, as a physician, but then your pay slip reads that you are an intern. It is immoral to do that. And therefore, we are asking them that we may need to wait, but we cannot wait anymore for an injustice to continue being perpetrated. There were promises that were made by the county government at the time of campaigns. We are asking the government to be accountable and deliver those to the people of Nakuru. Komiti mar Senate weche mag somo seyo migao mar somo ewi mano magi wacho ni ok odeo skunde mag jopuonjre manigi ng'ol. Komiti no dagi yie kod paro mar juogo omenda mag somo kuom jonyuol ma nyithindgi ni kod ng'ol. Komiti no motelne gi Senator Joseph Nyutu ne oromo kod jodito mag somo ewi ler mar kaka itayo migao mar somo kod midhiero mokwako migao no. Komiti no wacho ni pod ok obedo maber ne skunde go mapuonjo jopuonjre manigi ng'ol. Yes, Chair. That's all. My name is Darius Mugaka Uguchu. This is a matter that we should address. We should move with the times. But we all know that the allocation that has been made generally to the Minister of Education this year, 2023-2024, is actually, they got the lion's share. And so we are also saying that the ministry, in its internal allocation, they must also see to it that in their internal allocation that they allocate to these learners with special needs. They should then have forwarded their proposals to Cabinet and see whether they get adopted so that these children receive what is due care. You know, some of the equipments used by these learners with disability are very expensive. The government of Kenya has taken upon itself to give the lion's share of the budget to the Ministry of Education. But with that allocation, we are still hearing a lot of noise, starting with students from the university. They are not getting their money. And then we are having these needy students. They cannot get their money on time. Seriously, it is bothering us. That's why we are here. And I echo what the chairman has said. We need the Ministry of Education to do better than they are doing right now. Jodolo ma kaunti manande onyiso sirikal mondo miyo chul jopuonj mane no penj mahiga mokalo. Kautele gi jodolo ma kanisa Orthodox giwacho ni ok en gima kare madeko chudo bang' ka jopuonjre kata jopuonj ne otimo tijgi kaka owinjore. Ma biro bang' jopuonj bogo bago ng'anyo ka bandho chudo mag-gi ka nyaka sani pok omigi nyaka ne ginon penj madongo ma pacho ka. We have come to learn that the Ministry of Education have not paid the teachers, those who are marking the exams. And now we are about to again do the exams, and this is really going to cause a lot of conflict. The question is, what is the problem? Give to those teachers who mark the exam what is their due, so that we don't have this kind of conflict that arises every now and then. There should be a constant budget that allocates resources for those who are marking the exam. And we need our children to do the exams and get their exams marked on time, because we have heard that there might be some strike. We don't want to go that direction. We want our children to do the exams, get their papers marked, and we get the results as parents. The party's on. Watu wachukulie art as something yenye iko na value. Sherehe o'clock nye kwa mgeji wangu chopu samakoro. Chapa muziki wote tucheze. Kanoje oteka ingene kathothi koro mugajuang omorahinya kod chenro. Adek Malieta matatu Karema vipi? Shirona do, Shirona ni sponsor. I'm a piano. We go shoot. Sold out.
Sold out. Lungani linda mnyenyakati. Lungani kolokol instrumental. Dagmor, Ngesu Kangesu, Sangwenu Tieno. I feel like they want the best for me. We love to share our cultures, and the one thing that unites us all, that celebrates precious moments, nurtures our Kenyan spirit, welcomes, and even inspires. Our language does all of this and more. The more the milk, the better the chai. Chai Kweli in a Brookside Dairy Best. Inegiri mbugari marachendara toki chando ji sana jomanyiri. Manegi mume wanwa makogi. Tokata sani poligi chando wa station ka. Gin gi wacho ni gidenyo, kel negi uru gweno gi mchele. Kae chogi wacho ni jatelo sarap git mende watgi. Machiegni pautuke tim mar Gor Mahia oloyo Ulinzi Stars gol 1-0 e tugo mar lig ma ogo Ulinzi Sports Complex. Gol mar Gor noloo gi jatugo Kevin Juma manyocha gi kao kowuok e club mar Nzoia Sugar. E duoko mamoko Murang'a Seals noloyo Kakamega Homeboys 1-0 kata Sky FC odhiamodhi mar 1-1 gi Kariobangi Sharks. It wasn't a good match for us. Of course, we were playing at home. All expectations were that we were going to win. We knew that we were going to face a formidable opponent, a very, very tough team to handle. But we also knew what our strengths are, and we knew that if we exploit our strengths to the fullest, then we would have been in a position to get maximum points today. But sadly, that never happened. It was a tough game. You know, this is a beautiful facility Ulinzi have, but the pitch is a little bit, you know, it's hard to play. It's not like playing at Kasarani. So we knew we'd have to be a bit more direct today and give the ball to the strikers a bit earlier. Kaka yomana no nejo Kenya medo timo maber tuke mag ng'wech, jatend piny Kenya William Ruto osingo mar siro kambi mar tiegruok mar tim mar Kenya kuom dweche 3 motelo ne tuke mag Olympic ma higa manyien. Ruto nyowacho mago e State House ma Nairobi seche manyo rado gi joloch mag dhahabu e tuke mag World Cup Championships. Jotelo no bende motelo ne mano norwako yo Kenya duto mano dhi piem makamano e nyasi ma bende jalupne Rigathi Gachagua nyoyuoro. Very good. Karibuni hapa. Semeni sasa. Congratulations again. Thank you. You guys are the best. Thank you. Hii mko mbele tu sana. Hamna matata? Hatuna matata, we came in peace. Thank you so much. Don't take this for granted. Asante sana. Nyakaramogi mane makilowe giko mar weche manyien mag ang'ich welo kamano kuom kawo thuolo mari mar bedo kodwa e chenroni. Aneno ka bende ote molo kaeri ka Maval kawuok Ogada no Ramogi TV gi familia Nairo kamano Val hello. Idwaro mondo watudi gi ng'ato wabiro somo mano bang'e. An Regan kawuok Kudho Primary aneno Ramogi maler mokalo ero kamano nya Regan ang'ich welo anabi wuodo nguta mar wang' neno Ramogi ler to arwako welo e kiche
madhi timore lela kotelnegi Bishop Olem an Joseph Kawuok Siara mogineno maler sirkal onego par jonon penje. Erokamano Joseph awinjo Ramogi kantire dala okiwacho ni dala en kanye. Kao kamano nyako Ramogi mano kosekalo kanyo dakika 44 tok sa achiel waloro chenro nigi kanye. Erokamano kuom budho kodwa chenro ni. Nyinga Simfros Okindam jaloko marwa Belinda Adhiambo.